Gipitana. Mit manade ya. Jonyuol mor. Pare nyakwas. Kore kali. Gawe ni berbe mama na rambe mani luongo ni Collins. Ngano nyakwara bende. Kare nyakwas. Tek manade ni yawa tek. Mano karikla. Nyakwara machielo ko. Ya kauno tek manade ni. Mana rambe. Mano ng'iyo ni to odhi moko mosa. Kabe. Dio nyakwas. Kabeshi be en ko miluongo ni come to it. Mano signal kunu magibiro. Pinch ko ka check jonyuol dune ore mayanda. Unu chien mana dieri mana wuoth cancel to be. Mana be woda. Tek manade. Kara dieri. Uromo kisumo okunom kodere. Kare. Madu wuoda adieri mana signal nyako biro. Aneno kawanga ni kanto Elizabeth matimata. Yate kwang ni tepone dala. Mano wanga nyako ngaya. Mano ene mbali. Kabeti ni kanyo maye abajepuonj biro modeni mera wuoyo ibeni wuoyi matiyo ka so wadi ni kuna neno to wadwa ore yang mayonda kabuno lich janyuol dune nsindu mera songore kade anyako biro mato mana nyalu bichote todo digi kon makate dagi joni kubera rodi wono kone mchiwezi sikonyo ni tani mbali obi baba de wacho ya ber manade ya kokana mali na mana nyalu bichote Mfano huino secho kwa batala Ada mbagada ya Ate manane Ate manane Ya bude penyi ni mara manane You know Hey wow Katika wangwari Mena Ya mata wangu wa You know Ayi Ngwise ni sekalo Amba kalabi Maka wangwari Yodala Kibira be orawe Pala Mana diye Secho Mase no me Mana diye Kare Mana yako mwa kibira Entodule Mana diye The CBC Beduru Jonyalu bichigi Kinere the CBC Beduru machiegni Madama wachibu bedu machiegni Nyako ni tobola golek Eto pepe mogigo chunende Kata kamano Kibira bewe chengeni Mana diye Anena mana wuoyi mos macho asombo yao bachato tek manani nena ngom wade kuruwe miyo waneno gik mang'eny Nyasaye kibiago makra hai kakae welo dojo karo
manade. Kawuono be unae nyita. Riang manyo. Ber ko soku be. Mana ngelo tembera. Wow, yudo nyari duro. Mana dieri okone ni kalbaba koni. Mana dieri yudo kone ni okakal. Nyakwa. Mana dieri mode penjo na wewe na ngoto. Sabe ngakoya. Kawuono be unae riang manywanda. Wachako. Ama kamano manyiyo pine kabeti. Wuoi biro. Ema jakibira wuoi wuoi. Ema jakibira. Mine, yasidi sisi uru kama giru betuta nyawi. Ana dieri. Hey, bedak. Aduh, kare. Mana dieri? Mana wuoi? Mana kau tidak Wamiamo ya nyali kali ye pa omera ubiyo yes na ko ko ni sa pesi fu ko tebe ya ya kori wao mo fu hello where am I going when are you coming back That is nothing. Manoke soda. Etuwe. Manoke kuchie. Bera mando makai. Manu hise kama gire. Mera dito biro kongena re. Adito bigita boti mayel. Chale gidanga na. Yako mbedawe. Sego ni simu. Pero kamano. Adito kebra. Desibisi ikreu. Yo wanu wacha. Mae mo kondele kumana goe. Wolele. Ya kondele mano goe. Yako mokole ni okadua ibe. Go. Yako ni kado kidua ambie. Karibu sana. Yulmateri. Mana dieri. Na mana kako keto gugu. Mana dieri. Kari kesoko be. Kamano. Lele. Kondele pale. Mano dike. Yako ni to amana. Mama watoto. Joni kukali pada. Haleluya. Sikonyo mikoni. TBC ikauru kikoje. Mano kesoba. Omera. Ya jukunda ure school. Kinde ka school me. Ya kare dwari tacha. Ya. Mano ko ni wina. Nena doge. Ya manade. Ya kondele bachielo. Abaya wina mano ka presidente di mano.